E gwenge mag Uriri e kaunti ma Migori, walimo Kanyamkago mondo wayud mbaka mar Arman Odhiambo Mamba. Jal mane piny oluoro nosomo kure? Jaduong' nonyuol in 1932, mane en fifth born mar manosenindo Julius Omambo Keke. Julius Omambo Keke ma wuonwa ni ne yudo mine mang'eny malara 10 gi wiye. So koro min gi ne en dhako mar adek. Ka nochako sombe, osomo Yala, timo intermediate ne. Nen modhi motimo tiegruok ne mar puonj. Mzee did his secondary school Namulengo College in Uganda. From Uganda, I think he reached Form 2, then came back to Kenya. And when he got, after coming back to Kenya, he went to Kagumo Teachers College. By then, it was not teacher, I mean P1, P2, it was T2. Teacher 1, teacher 2, and like that. So he was teacher 2. From college, Kagumo Teachers College, he was posted to Legisa. Legisa is a school, was a private school in Kochia. I think it is still there. Yeah. Okay. When did he enter into politics? And please remind me, he won and celebrations were here at home. How was that? His first political career began in the year 1962. Okay. He was the first senator. Remember, during those years, we had regional assemblies. So he was the first senator in Nyanza region. In that assembly, he became Minister for Education, Nyanza region, and opened up so many schools, Nyabusaya being one, Nyabusaya Girls being one of them, and other schools. Yeah. Bang' sombe, nochako puonjo kendo bang'e to nobedo nyaka japuonj maduong' e sikunde buora. Julius Omambo Keke ma wuonwa ni ne yudo mine mang'eny malara 10 gi wiye. So koro min gi ne en dhako mar adek. Ka nochako sombe, osomo Yala, timo intermediate ne. Nen modhi motimo tiegruok ne mar puonj. Modhi obedo japuonj. Obedo headmaster, kendo had many schools. From college, Kagumo Teachers College, he was posted to Legisa. Legisa is a school, was a private school in Kochia. Opuonjo kamoro ni Midida, opuonjo kamoro ni Sae, opuonjo kamoro ni Anding'o, opuonjo kamoro ni Korondo, opuonjo kamoro ni Nyama. Jaduong' oluorore puonjo kamoro retire. En mani be puonjo ne kani be jaduong' ne ng'ama berori matin. E kaka winje kaka iwache. Ng'eni no gima no madho ka nyuka mang'eny. Nyuka mimadho ma ji lwar e piny mang'eny ni. No ja nyuka ng'ewanyo samoro jaduong' ni nyalo madho nyuka ne makata ndike. Nikech ndalo cha awinjo ni bedo gi ndiga was a very it was a great thing. Ting'eyo gimoro kendo mabedo duogo moro kendo gi jaduong' Omamba ni. Ni neno nyambaka ni Nyasaye samoro nyalo yawo ni yo kata kapo ni 90 years kata inyalo chopo kama koro ji weni koro ok nyal. Puonj ne cha mano wuotho go cha mano dhi konyo jaduong' Omamba ni bedo kata mibunge. Nikech nodhi bedo ng'ama ne gi uma. Nikech ndalo cha ni kani puonjo japuonj ma ja head teacher ni umo gi joma ng'eny. And then gimoro be ne iye ka mar Omamba. Omamba ne janyina. Nyina tiende ni ya nohero weg lo. Ni Jakanyamkago. Nohero he liked embracing Jakanyamkago. Koro gige mano dhi omiyo jaduong' odhi obedo ng'ama koro nodhi obedo gi uma malach. Kendo chako siasa mag Regional Assembly. Bang' mano kanogik 1965 noyiere Regional Assembly as the regional representative
1965. Ting'e ni gimoro notimore 1965 ka ma pok otimore e Kenya ka nyaka ne yiero chakre. Nikech ka nogik 1966 to Regional Assembly mane Mheshimiwa Mamba nitie nogo ombulu ni gin gidok dala. 1966 they unanimously agreed ni wan koro wago bunge ni piny wadhi dala. So bang' Regional Assembly no noduogo mobedo ochako duogo e puonj. Of course ning'e ni en very close gi Jaramogi kabisa. En very close gi Jaramogi kabisa, ne gitiyo gi Jaramogi kabisa. So bang' mano history mar Ford nobedo ambassador malich ahinya mar Ford Kenya. Bang' mano ing'e ni nwadhi e NDP, LDP, kasto karomo 1997 to yiere bunge ko represent ka Uriri ochakore. Uriri nochakore 1997. To ndalo ka chik oyieni kata japuonj te go mana siasa. Koro ochung' e siasa modhi African Local Council Kisii 1957. Kagik 1963 okel Regional Assembly Nyanza Kisumo. Odhi e Regional Assembly o represent South Nyanza e Assembly no. Koguda ni e leji ko. Koro bedo ni Regional Assembly Kisumo ni obedo Minister mar Education. Mae ma koro tude gi Mbuya. Ka Mbuya bende ni Nairobi. Maka gik 1965 to kelo Mbuya Rapogi gi Mori ka. Koro Mbuya no osiepne kabisa. Koro siasa ne ema notudogi. Tudruok mare kod Jaramogi Oginga Odinga nomiye thuolo mag kikore kod duond buche mag siasa pachoka. Of course ning'e ni en very close gi Jaramogi kabisa. En very close gi Jaramogi kabisa, ne gitiyo gi Jaramogi kabisa. So bang' mano history mar Ford nobedo ambassador malich ahinya mar Ford Kenya. Bang' mano ing'e ni nwadhi e NDP, LDP, kasto karomo 1997 to yiere bunge ko represent ka Uriri ochakore. Uriri nochakore 1997. Uriri ogol from Migori. Migori odong' kende. Kasto ne wabedo. Between Migori, Suna East gi Uriri ogol at the same time? No. Suna East ing'e ni Uriri no ogol 97. To the other one ne Migori as a whole. So later on moduogo poge. I think in 2013 Suna East, Suna West. So ema ne giyude constituencies ariyogo. So ema Mheshimiwa noyudo thuolo mar telo ne jo Uriri e constituency ka kochakore 1997. Nochini gi Joko Odinga. Ng'eni Joko Odinga gi be ng'eni okonyowa kaka Joko Mamba. Joko family mar Raila Odinga okonyowa. To kata ka jaduong' Miruka, dele mochaka Julius Omamba mochaka ni. Jaramogi rende nyaka dalawa kanyo endi ka kwarwa kanyo endi. Koro osiep cha nodhi bedo mang'eny. Odhiambo nochake KANU. Tan seche manene KANU go obedo nyaka regional. Okwongo dhi e council miluongo ni ADC. Ochako kwae ka ADC no odhi gimono nitie ni regional. Siasa mare ne chalo nade? Dala ne pong' kabisa. Actually kata sani ka idhi dala kata wach ka in dala to nitiere benches manolosi mane oluoro ot mane ji biro to bede gokinyi ji ne kelo weche mopogore opogore giwuoyo gi jaduong' kanyo. Koro ne kamane kaka ne chalo ne en ngima ne mapile. Piny ne dung' buro piny. Kinde no ka jaduong' oloyo to ing'e ni jaduong' oyudo siasa ka koro ike be osadhi ma niang' koyudo loch. Koro mane seche ma koro Nyasaye oneno ni. Mheshimiwa was a funny guy. Mane nyalo neno kani wuok gi kaka nene samoro ne nyalo wacho ni ong'ama kech marach ahinya. Kendo nyalo ruchi marach ahinya.
kaluwore gi kaka no oyiere 97, ji ne mor ahinya kech noyudo kosechung' ma kidienje mopogore opogore. So kano dhi oyombo 1997, then reaching 1963, Regional Assembly was introduced in the new constitution in Kenya by that time of independence, whereby now it now leaves the African Local Council, matinde en council machieneni. Koro ema koro neno koro kom maduong' moingo mano. There is another big seat. That one was a local council. That one now is regional assembly. So he had an ambition to represent Southern Nyanza in that assembly in Kisumu. Even contested with Onyanga Yodo. He defeated all those people. So he managed, after going to the regional council, among the members of the regional assembly was appointed minister. So he was appointed minister for education in that assembly. Abedo jakom mar Mheshimiwa Mamba e weche mag CDF kata pesa. Pesa gi nwapogo e yo maber malich. Ne wan gi komiti ma kamoro ka kamoro, to wayudo kwayo mag jokanyo, to kwaseyudo kwayo mag jokanyo, to wadhi watim assessment, wayudo ni gimidwaro kanyo nego oromore gi kanyo tier, to wachiwo pesa madwarore mondo gere. Ka waloso komiti ma kanyo matayo dongruok no. Riekni mane watiyo godo, to kane wan gi mkutano maduong', to mjumbe nohero jodongo. Omiyo jodongo thuolo wuoyo kapok owuoyo. Koro kadang jodongo se wuoyo tete gi joma tindo. Koro ko summarize, to mano kele ng'eyo gima ji dwaro kamili e area no. Omiyo mjumbe notemo matek, skunde noyawo skunde 6 ma noyawa e Kenya Mkauka e ndalo lochne. Noriek nikech ne en ng'ama osomo maber. Koro nonyalo translate ne jowadgi ka ji nie meeting, to nonyalo translate ne jo meeting nikech ng'eny ji ni luongo jodongo. Baba nade ngima sani dakwa gik mang'eny, doka okahero ngima mantie go sani. Odhiambo ne en ng'ama jadieri, ne jaratiro. Kendo gimoro nowacho kaka gino en. Kata kuwuoyo kodi, gima nyaka okungo penj, mana in wur kanye? Na wur kama. Tete mang'o uriri ka. Ne atimo gima ka. Ni koro nyaka ing'e ni koro kitiyo uriri, to ma en lop Kanyamkago, koro iriti ji maber. No jaratiro wacho ni gimoro yare. Tije ne ok dundre. Okora be ne onge. Chama mage mane utiere go? Wachako campaign ka wachako Odhiambo nochake KANU. Kech oduong'na. Oduong'na mabor. Odhiambo nochake KANU. Tan seche mane ne KANU go obedo nyaka regional. Okwongo dhi e council miluongo ni ADC. Ochako kwae ka ADC no odhi gimono nitie ni regional. Mbaka George Odhiambo Mamba miyo walai mag dongruok mag Arman Odhiambo Omamba e dongruok mane mula paya to kod weche thieth kata osiptende. Ing'e ni Arman Odhiambo Mamba e ng'ama okwongo tiyo gi pes CDF mogero go kanisa. Nokoni kama gike ni kata ng'ato omaki nyaka gere kalu. Mano okawo CDF moketo mogero kanisa moro e chunge ka. Kawuono Walter in wuod Nyatike. Kane dwa dhi limo jodala kia gi dala naka. Ok ochuno ni dok Migori. Ibiro ng'ado ka ng'ado kamoro nothoro te ng'ado Ngito. Ongito no ne nie chuny Arman Odhiambo Mamba.
ne ni e chunye kabisa kabisa kabisa. Mane o make sure ni noketonwa daraja mineno ngetono makaste kalo kidhi Thim Lichno. Omamba kano daraja no oseger no yweyo ni tho. Ka in kamoro ne Nyarago, daraja mineno Nyarago no make sure mano okelnwa. Osiptal makoro county owegore piny miluongo no Othoro ni. Othoro was in the heart of Herman Odhiambo Mamba. It's a big hospital. No nyalo mobilize the resources kabisa. Othoro sub-county hospital. Kamoro ni kani Nyamasare. Mana kuni mane vicinity ne. Nyamasare Omamba noweyo ka it was a first class hospital. Makata birth rates mane timore hospital ne ni malo kabisa. Nitie school moro ni kamoro ni East Kanyamkago ka iluongo ni Wikodongo. Nogero miwe ni Sariba College. Ema nowacho ni Wikodongo agero chalo Sariba College. So en ng'ama ne temo mondo dongruoge gi ochopi e kidienje. Kila kona mar constituency, kila kona mar constituency no okete. King'iyo Sogo school West Kanyamkago no keto level ba malo kabisa. No temo po yore. So generally there are things minyalo dhi. In fact kawuono kiwacho ni Uriri constituency to nitie projects ma you can identify him with mano donje chuny japiny makata dang' ochier mana kawuono to pod iko mana ni pod wabiro dhi kode. Omamba wachako wuotho go Omamba kwago siasa mana ka wawuotho magitiendwa. Samoro ating'e gi ndika. Akete ndiga mwaringo go kwa anadak Mdida West Kanyamkago. Omamba bodak West Kanyamkago dak Nyabenga. Koro ne wawuotho kanyakla. Koro samano wago siasa wawuotho kuom ji. Wabira. Wawuotho ga gitiendwa. Ndiga no ne nyalo konyo matin. To wawuotho gitiendwa kwa biro dalani. Wakonwa ji wawuoyogo. Kamano. Ma to nene pesa mokelo lweny. Nikech wan ok wachul pesa. Wan igolo mana rieko ni kaka ibiro rito piny koyieri. To pesa mimiyo ng'ato ne onge. To sani pesa ema ji oketo nyime. To kata ng'ama onge agenda. En owacho ni adong' na asibiro ka achung' adwaro gima kama. Kato riedu laini. Mae mokelo koko. Nikech joma imiyo pesa go koro nyaka bed makech kuom ng'atgi. Nyaka girit ng'atgi. Sirikal koro miya tich. Asebedo dala sana bang' school. Koro ka giyie to gimiya tich. Okoni siasa margi nie remo. Ing'eni ruoth wuoyo gi Jeremiah. To kono Jeremiah beda gi chir. Kendo gi ji. Ni mar joga gi to in mane tele. Walter nyaka ichak wuotho, isewuotho piny. Iseromo gi Jeremiah. So, wan makoro ruoth wuoyo kodwa. Ni mondo beda gi chir. Nitie gik mang'eny ahinya manyalo gombo mondo atim ne jothurwa ma Uriri constituency. Ma the heart chunya nyalo gombo to ringi wuok nyap. So kaka ng'ama bende nobedo gi Mheshimiwa Omamba. Nitie gik mana aneno mondo chieng' moro chopi. So osebedo through hawi mar Nyasaye ni jo North Kanyamkago ward. Actually North Kanyamkago ward ni Chalo constituency is the second largest in the county. So gisechung' koda from 2013 kata nomaya chama to negimiya through PDP. 2017 gichagi chung' koda, 2022 gichagi chung' koda. So 2027 koro nagombo ni ka Nyasaye oyie to gi elevate mondo nitie gik ma samoro agombo mondo watim
to ok chopnwa makare kaluwore samoro bende gi telo mar counties mosebede. So tie gik manyalo gombo wacho piny. So platform mar wachogi ni National Assembly. So sama koro Mheshimiwa Mark Nyamita bende dhi sudone na an gi lek moro mar mondo amba represent Uriri constituency, not just to chopo lek moro manene ndala ka, but for the purposes of service delivery ne jothurwa mondo wachak wadhire kama ne Mheshimiwa Nyamita we mondo wachope kod level machielo. Tie joma tama makata iwachnegi tok winji. Na wacho negi 2013 negi dagi winjo. Gikoni madhe. Awacho negi 2017 ni maonge. Awacho negi 2022 onge. To Nyasaye osetelo na mar yiero no to dhi maber. So kapod ng'ato negi to takono watch the space. Ma 2027 morowa lakini ma 2027 to an MP. Walter, ma 2027 I am the MP for the constituency. Thank you so much. When was Mheshimiwa Haman? And where did you go to school? They are very close friends of his that are here. Madagombo ni mondo address mano comprehensively. Very good. Thank you. Well, when did he become a member of parliament? Haman Odhiambo Mamba became, of course we are all aware that Haman Odhiambo Mamba went to school, he went to Mosocho, he went to Yala, he did his intermediate. Onge kama nyalo chope ma kiwacho ni Omamba to ng'ato ng'e ni mano ng'a nowene wa nying makare to kata an Julius Omamba ma wuode agombo ni chieng' moro achiel kech gombo maro chieng' moro ni agombo mara ni chieng' moro abed gavana ma Migori. Mane gombo mara ni chieng' moro ati abed gavana ma Migori. To gima gombo e ngimana ni kaka jaduong' notiyo ni jo-Uricha. Gik kamoro amora midhiye iyudo ka nyinge nitiere. To en gik moko nok ondike nyinge ni opend by Omamba. Gige ni onyalo gero to wuok odhi adhiya. To koro agombo ni kata ma leaders wa makao kare makaka jaduong' Omamba legacy manoweyo cha joko dhi mbele dhi go mbele. Kata kamano, Haman ne jadoho e kendo nyithinde pako kit kaka wuoro mane wuon margi ne chalo. E kinde ma pi wang' moko to mol kalore kod onge mare. Maneno gi wang'a to aneno jaduong' kaka father, kaka ng'a babana, kaka ng'ama janyuolna manyalo luongo ni baba kopogore gi weche mag siasa. Kendo chunya nyagombo ni de nitie ndalo moko ma Nyasaye ne nyamedo dagombo experience jaduong'. Jaduong' was a man who could do a lot in terms of mixing family. Lakini odwaro japiny sana. Machiemo penye jaduong' Omamba to baba to kare kata dala ni ka. Dala ni makoro dai kani kata gedo kikete. Gate mane? Japiny ok chiel ne gate. Irwake. Japiny biro. Omo dala wanyisi ni for the longest time we never had a gate bi keta ni to noriwo wa makata wa nyithinde nokete wa piny gi lemo gi wuoyo mang'eny te siasa ka be nobiro chon samoro bedo ka en dala okungo romo kodwa wuoyo kodwa wach mar school fee usomo nang'o. Jaduong' ne thoro dich kabisa e weche ne mag siasa kendo but no make the time gi family kendo kanoduogo to okaw thuolo matin mondo wabed kode kendo gonwa mbaka kaka piny ringo kendo we really enjoy no ng'eyo balance time mar jopiny gi time ne mar family mare. Jaduong' ne thoro chopo lwetene thoro chopo e chandruok kata dwach jopiny kata jok mane chiegni kode kata jok mane supporte kata jok mane samoro ok supporte kendo nokonyo nikech ne wathoro neno ka samoro ng'ato biro gi kes kanyo ni en gi bill mar osuptal, ng'ato nyathi oriembe e sikul, kendo lwete ne chopo choro kano luonge rambe
ne waneno ka kendo odhi ne ok otamre. Odhiambo was a honest person ma kendo noluoro mwando ahinya pes mar jopiny. E CDF ka Odhiambo face election ka ong'eyo ni treasury mar CDF nitie $38 million. Bang' ka noyombe jok manokawo kare nopon ka abuch mwanda molal kamano. Odhiambo was a good leader. Nitie gik ma samoro agombo mondo watim to ok chopnwa makare kaluwore samoro bende gi telo mar counties mosebede. So nitie gik manyalo gombo wacho piny. So platform mar wachogi ni National Assembly. So sama koro mheshimiwa Mark Nyamita bende disudone na an gi lek moro mar mondo amba represent Uriri constituency. Not just to chopo lek moro manene ndala ka, but for the purposes of service delivery ne jothuru mondo wachak wadhire kama ne mheshimiwa Nyamita we mondo wachope kod level machielo. Ng'ama ni kod doubt, ote mane minyalo miye pod nigi to E wachna mar bunge. Wachna mar bunge. Ndiko moro wacho ni en mor manade ne jogo moyie kata ok oneno. Nitie joma tama makata iwachnegi to ok winj. Nawacho negi 2013 negidagi winjo. Gikoni madhe. Awacho negi 2017 ni maonge. Awacho negi 2022 onge. To Nyasaye osetelo na mar yiero no to dhi maber. So kapod ng'ato nigi to takono watch the space. Ma 2027 morowa lakini ma 2027 to an MP. Walter ma 2027 I am the MP for the constituency. Thank you. To sympathy ma ji otimore nade oneno ni ng'ane osechandore to jogo bonge kaka en ma bende gik mane ji paro kuomego otimo ma gik mane otimo ema pod neno nyaka sani ma bende pok one moko mokalo mage ma sikundi ogero ma kachako giki oto chung' mar ariyo to ema wach biro nocholo yombe gi kura achiel to mano lweny manowuok ka mar Raila Odinga guburu ema ne intervene mochako miye tiket modog e regional assembly oloso gik moko ka daraja Ongito ni ka daraja masani ka makade ne ok oloso jopiny otia sendi koro pok olos gi nyaka sani to en ng'eni bende tam ne mokwongo ne CDF pod onge ni tiyo mana garambe gi mesache otiyo mana ne jopiny en gimiyako no onge go otiyo ne jopiny ma sikundegi osiptende manuri gi te en emogero onge mochako med gi bang'e koro ji no say interest kuome makoro kane oyombe tema koro giki 2013 tema jopiny chako paro onge mare pod nie chunygi to kata mana jodak Mauriri. Odoge chien mondo pare wajumbe manochako bang'e mondo ng'i ane ni family gi gidhi nade gi sani gisechopo kanye mondo giting'wa malo wambi owinjwa kikumb jaduong' dog piny to mag nyithinde belal kamano. Watiyo kode higni mang'eny ma higni 10 oyiera jakom mar basari e Uriri constituency. Machiel kuom joma no okadhe e wachno en George Omamba abedo go kan Land Dispute and Arbitration Board higni 10 ka otiya weche mag yalo buche mag lopegi kamora mora. Omamba ne jasiasa motegno, Omamba ogero gik mang'eny, Omamba ogero siptende. Omamba ne en teacher to kendo japuonj kisungu maber kabisa. Kisungu no puonjo maber anya gi geography. Omiyo geography pod ang'eyo nyaka sani. Weche tende Omamba kochako telo West Kanyamkago oyudo ka nitie sikunde 7 kende. To medo sikunde 9 dichiel. Omamba ko odonje bunge West Kanyamkago ward mano kamae. Ne onge secondary kata achiel. Owe ka nitie secondary 3. Gima nyalo paro go Emmanuel Odhiambo ne mijumbe. To mijumbe ma weekend ka weekend kamologo wajumbe mamoko en dala. Mijumbe ma project koketo to nyaka fuati owuon. Kumano no gik mano o projects mano chako nwa odongo te. And moso Omamba odonjo ka pinyni mon nyuola jitha thoya to kodonjo to gimano kongo paro en achiel ni pi kod osiptal. Daraja kanwa timo delegation kwa dhi Komamba mwa nindo kaka Komenya kwa ywak
ni kaka waidhi kao tamo ni wakwang'o mana yie. Omamba dokone nyathi mathini biro gi paro maber gi ji machalo kama agero daraja. Odhiambo ne jatelo momanyo constituency ka nong'eyo gima constituency ne lak kendo kapokoa to gik mang'eny manosingo ne constituency ne notimisa. Bende nitiere jal mageto kao kare e telo Mauriri. Higni 10 kan kaka personal assistant mare. Notiyo maber kabisa. Koro gire no endo no ka chier liga sine no ka chiere ta dala gi niendi. An adag gi Mheshimiwa Mamba. Ko nitie gik moko mana kawo kuome. And then wuorwa Mambo Kiki ni ng'ama jasirinya ahinya. Mamba ne ruoth. So to koro ng'eni otho kakoro wambe wasebedo ji mabet well no kwadonga ahinya. So there are things man wasomo kuom. Part of them and contribution from the late Julius Omambo Kiki. Part of them and attributes mag the late Herman Odhiambo Mamba Mheshimiwa. Part of them bende kura somo teach kaka amedo dhi teach amba asomo somo kon gi koni. Kendo siasa to en gima asaneno ka ene familia, ene remo manie familia, kendo we are very passionate about siasa kendo gi current affairs matimore gwengewa kata Kenya wakai. Abro paro jaduong' ne ohero jouriri kabisa, kendo jaduong' kaneno bedo kisani to abro paro ni de ngima domedo lokore moingo kaka sani nyalo bedo. Osadhi maber lakini kado nyalo bedo to kendo kaka familia ne malach Mauriri ne wanyalo gwatwa mabor kabisa. Nikech ne gima nodwaro chutho, nodwaro ni mondo actually project mane gik moko mane ngo madongo. To gin kit osiepe mage mane lime kendo bilo kode mbaka e weche magero piny e Nyanza. Ko jodongo nogo ni ki odhiambe mitimo nade emimiyo tich. Koro mae ma jodongo nyono ne piny manowuotho mana gi tiende to yombo nyaka joma ne gi campaign go gi mitokni mobedo mobunge 1997. Campaign ma kuchido gi tiende e gweng'wa ka onge kata gari modog e regional assembly. Oloso gik moko ka, daraja Ongeto ni ka, daraja Masani ka. Makadi ne ok oloso jopiny otia sendi koro pok olos gi nyaka sani. To en ng'eni bende tam ne mokwongo ne CDF pod onge. Ni itiyo mana garambe gi mesache. Utiyo mana ne jopiny. En gimiyako no onge go. Herman Omamba kopogore kod nyombo ne ji e kor gweng', jodak ne chopo dalane kadwaro kony mopogore opogore. No ng'ama aiti ahinya. No ng'ama ber. Dhano pake. Aneno ko nyombo ne jomoko. Golo pesa ong'iyo dhiang' omiyo ng'ato dhi nyuomo. Nober. To jonyuol mobiro kwayo school fee? Nomiyo. Chieng' tich auchiel ma en dala. Ji obiro ma nyuka iruwo, ji madho nyuka. Chiayo moko e dala ji? Ok chiaye. Nyuka mar okinyi. Jogi madho to katiko madho. Ji oriede laini openjo ng'ato gima no obiro dwaro. Tomiyo pesa. Chiega odhi. Chiega onyuol. Nodhiambo timo. Konyuol to koni nyocha konyuol ni dhi chako dhiambo. Ami pesa mondo dhi ng'iew nego dhako no chiemo. Kik we dhako no deny. To modhi to konia. Odhi karang'o. No dhi ni dhiang' otama. Aneno ko chiwo dhok ariyo. Modhi nyombo ka julu kucho. Ma ok dhodgi ka. Nen ruodho piny. Odhiambo nyicha ber. To emo kethe. Sibuoche is part of Uri Kanyamkago kanyo jobiro. Ni jaduong' to yawre. Oyawre. Mano nobwore ne kaka imbimo oyawre. Jaduong' chiega emokonyore Ombo Migori. Koro abiro iri ka ni mondo jaduong' ing'ina gima kadang' adhi agole. To konyore. To koro in, koro na dweche pochiko gi te. Ni tim ang'o?
kata kane choko siling achiel dong odhero migole, lakini kane chunyi tin to ninyalo wuok midhi. To ka chunyi ne tegno, nikech joma noseng'eye nong'eyo jaduong' ma onyalo nyisi weche moko ma kisungu wacho ni are words mok nyal kata ndiko. To kane ng'ama chunye tis ni ibro dhi, to ka ng'ama chunye ne yot tibro dong to nyisi ni kaw. To samoro kendo Nyambaga inyalo dhi ma iwang' michope gate. Dog wacho ni kare kun maka dhako. Luongna go uru. Kare mana makun kare dichwo mana makun to iluongi. Ong'ama ne chalo kamano kendo ng'ama ne chiwo kamano. Sikul nohero moloyo te kendo nopuonjogi. Nopuonjogi te koro tho ema nomayogi. To puonjogi te. Maonge mane ok opuonjo. Ang'o minyalo pare godo? Umanyalo pare godo. Notiyo matek ne chunye ler. Kendo nodwaro ni mondo jodala gi obed makare. Kendo nodwaro ni kata ka chuon kamano kendo bed ng'ama ber mabe kadhi kamoro bed ng'ama ber. Kodonjo dala moro okelonwa chiemo. Koro sama entiyo no dong wamor mtokni odhure dala. Nojachiwo no kop nomiyowa. Koro ka nomedore gi joma nomiyo oko koro nyaka be pake. Gino dong nowewa gi kuyo. Koro wuodwa malich odhi. Nyocha be konyowa. Koro kodhi kamano mijumbo wewa koro ok ng'e nyaka chunywa ng'aw. Nowewa gi kuyo mang'eny. To Mheshimiwa no believe in equality and equity. Ni donge ng'ato ka ng'ato nyalo yude e gire. To gima ne lit ne ahinya ne owacho ni kano chung' e dho lam kong'iyo piny kadok piny. Ne en bungu. Chunye ne ogombo mondo piny oyawre. Mondo chal gi kuonde mamoko ma within the constituency or outside the constituency. So kawuono Deyo Mamba ngima paro ni kata osiptandwa mewacho mar Othoro ni apane di koro law mana Russia. Ka pol bunge rumo Thursday, Friday chakre saa 5 en ka gi jopiny gi jodala ne no balance gi maber kabisa. No jado ne ni mon ariyo. Mama ne dhako maduong' ka chike mar ariyo. Baba na ogero schools. Moko ogero kapok nokel CDF. Then serikal okelo CDF. Ogero number of schools gi CDF. But kama ya paro go jaduong' sana 2002. 2002 was one of the it was a do or die for Jaduong' Omamba. Nikech that was the time ma jaduong' no yom ke kura achiel. To ng'ama no yom iluongo ni Jochola. Sani is a chief officer in charge of fisheries Migori County. Otiyo wando chila yako. No yom ke kura di. Ma dhano nong'e ni Omamba odong'. To nitie wer mama ni wero 2002 ni wang' ni yamo loko en mano Omamba kende. Wang' ni yamo loko en mano Omamba kende. It was a song mana kateso na winje. But gima nodhi okonyowa. Momiyo samoro wan kaka joko Omamba ma familia wagone Nyasaye erokamano kuom keto machiegni gi Raila Odinga. Raila nodhi mowacho ni jaduong' ni ok wene awena koro achiel moyombe go ni. There were things that happened within there. Ma wan wayudo ni jaduong' Omamba nodhi motimo ang'o molocho. Omera gino duogo. Koro sani koka wanene maber. Dande samina nokwaneno gini wan wakia gino malong'o. But to kae ma kokwaneno mit mar siasa. To iye ka Nyambaga jaduong' Osaman who could do a lot in terms of mixing family, lakini odwaro japiny sana. Machiemo piny jaduong' Omamba to baba to kare kata dala ni ka. Dala ni makoro wadake kani kata gedo kikete. Gate mane? Japiny ok chiel ne gate. Irwake. Japiny biro. Omiyo dala wanyisi ni for the longest time we never had a gate. Bi keta ni. To noriwowa makata wa nyithinde noketewa piny gi lemo gi wuoyo mang'eny. Te siasa ka be nobiro chon. Samoro bedo ka en dala. Okungo romo kodwa, wuoyo kodwa, wach mar school fee, usomo nang'o. To gimoro kende iye ka. E wach mar family ka. An asomo Rapogi Boys. To principal marwa niluongo ni Thomas Kogola. For many times jaduong' ne biro to lime. To sama mo lime, any problem Rapogi, Omamba was there. My dad was there to see everything. To gima ne lit ne ahinya ne owacho ni kano chung' e dho lam kong'iyo piny kadok piny.
ne en bungu. Chunye ne ogombo mondo piny oyawre, mondo chal gi kuonde mamoko ma within the constituency or outside the constituency. So kawuono deo mamba ngima paro ni kata osiptandwa mewacho mar Othoro ni apane di koro law mana Russia kaluwore gi chuny mane en go. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Kajata chenro mar kunthuni duto ne en Walter Nyambaga wuod Koweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong' war gi Joseph Pepekane.